Oi Morenya koramgaji wange no mara ene hirio makare machiegni ahinya chendo en rameny pinya odhiambo ni mar wuok tich tarik 29 dwe mar 2025 waikoni manyien chendo ni wechego manyien nyakoramgaji wang koreo koda ka chendo no mar ndikruok wechego magoyo ombulu mabiro chakore ayanga kawuono e kuonde go ombulu duto mapacho ka nyakoramgaji wang kumora mora ma intiere bed gi ng'eyo ni nyalo wuotho kinde dhi kame go ombulu mondo ndikri kaka jago ombulu ka bende nyalo bedo gi nyalo mar loko kamidwa goyo ombulu e seche gen cheno abrodhi nyaka 2027 kodong mana dweche 2 kende to cheno no rumo kata ibago yiero no mar 2027 omiyo intere kod thuolo kata kamano ne ntiere jogo mano chopo kuonde opogore opogore wadwa ng'eyo ni chendo ni ochakore nade mar konyo wa he winjo mathoth kotenre kod chenro makamae wadhi gombo gi Joshua Kayo manja kendo choganja kachiel kod Michael Ogola janon siasa Joshua Kayo wuoya ahinya kutende gi wechego mag rawere ka bende nyalo paro nyakoramgaji wang rawere osebed ka ikwayo mondo ugoko ogo ombulu kata ondikre kaka jogo ombulu e yiero mabiro wadhi ng'iyo ni to bedo nade nikech ne ntiere kwan moko manochopo kata kamano moko poko chopo magi duto hetwak mara meny piny pile wago kodi mbaka lai marot machoka na ria deka uchiel nono beno watie live Facebook Ramogi TV ke imbu mar SKCL gi Ramogi TV Kenya mpui mara YouTube magethondo eche. Unajua ukiona kitu mbele yako nipiga honi kajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na speed zaidi. Wazazi wangu wote wamekufa. En kuyo ne familia moro Murang'a manyo wito wedegi apar kod ang'wen dute masira mar ndara manyo timore Gilgil. Doho mamalo golo chik ne osiptal mamata ochiw ringre miyo moro ma ogeng'ne nikech gowi mar siling $3.3. Watchandre kwa puonjo mondi bed mariek to kiki bed ng'amo fuom ng'ato tiyo go 1,000 ni timangowa ni dhi golo lwenyi hai. Jopiny ma Migori ywago medruok mar grube mag rawere ma itiyo godo kod siasa e kelo koko e rombe mag siasa. Machiegni nyakoramgaji wang chenro en rameny piny wantiere gi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Lit kod kuyo kwako familia achiel e gwenge mag Murang'a manyo wito wedegi masira mar ndara manyo juko nyamburko margi kod trailer e alwora ma Gilgil Nakuru. Familia no owito kwere jonyuol nyithindo gi nyikwaye kachiel kod mano wedegi mano otho e masira no mano kelo tho mar ji 14. Jafo marwa Dana Olonde nyiso wachal mar familia no gi sani marem koro kwako chunygi. En midhiero man lit ma ogore kuom familia ni. Mana nyoro odni nyopong kod mor jonyuol nyithindo kod nyikwayo nyoikore ne safar ma dhi Nakuru dhi limo wedegi moko matuo. Elijah Mburu ma en nyakwaro e familia ni ne en dereva e nyamburko manyo oting'ogi. 15 kuom ji manyo oting'o ne gin joma dongo ka 2 to ne gin nyithindo. Wuodhno kuom hawi maraj nyo chope giko yor masira bang' nyamburko margi tuomore gi trailer rigiri. Nimepanga safari ya kutembelea anti yangu hapa Nakuru, anaitwa Anti Modhoni. Sasa according to venye kuliendelea, kuna watu walitoka kwetu nyumbani Murang'a, bando kuna na wa Nairobi, na mwenye alikuwa tu wasanya pamoja ni my last sister.
Hiyo organization yote ilikuwa ya my last sister. Ndio alikuwa na hiyo akili ya kuunganisha familia ya grandparents wakuwe pamoja. Patrick Mburu kwano lal maduong' magi yudo e masirano ni mar kanyo nyo oting'o jonyuolne magin Elijah kod Lydia Mburu, nyiminege magin Pauline, Naomi, Joyce kod Catherine, kaachiel kod nyathi owadgi kod ner mare. Wazazi wangu wote wamekufa. Nimepoteza baba yangu, mama yangu, sister wangu waine na mtoto mmoja anaitwa Anko the driver. Patrick to nyo tonye lak tho ni mar en kanyakla kod minode bende nyo winjore gi bede gari achiel onogo, to kata kamano nyo gin kod dich mar wach sikul mar nyathigi. Masirano bende weyo Stephen Gisharu kani kod lit ni mar en bende nyo wito minode kod nyithinde ariyo e kind wede mamoko. Nyathine machielo to nyo ring gode hospital. Kwa hii accident nimepoteza mtoto msichana, baby, cousins, auntie, na uncles, wote 14. En kuyo e gweng'ni Makandara Murang'a ka jirende kod wede chopo matemo chiwo hocho ne anyuolani. E hospital itemo res ngima jogo manyo otonye masirano. Dereva mar trailer bende lero sigana mar masirano manyo juke e odiochieng' ma Jumapili. Unajua ukiona kitu mbele yako, lipiga honi, kajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na speed zaidi. Ringre jogo manyotho e masirano kan kar kano ringre ma Nakuru ka irito nonro kod chenro mar ikmargi. Diana Ulunde, Ramogi TV. Musa nyane familiano wakwayo hocho makende kendo hena kwayo ne derepe mag nyamburko Nyakorom Gajwang' ne ntire moko kuom otema no chopo kae ng'ato wacho ne derepe ong'eni katidhi mos podi bro chopo. Kumachielo ni jaod bura ma Embakasi East Babu Owino koro wuok okayanga mar Sirogai mar Wiper Kalonzo Musyoka dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya e yiero 2027. Babu lero ni Kalonzo notiyo matek siasa mag 2022 e yiero mane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manye kom tend Kenya. Kakore to Kalonzo to koro chal kama sero moko kuom jotelo mondo mi odonje duond bura mar Wiper Patriotic Front kaka hokanga Mario telo e yiero mabiro. Jotelogo ne owuoyo kinde romo kod moko kuom jopuonjre mag mbalariany ma pacho kae log tich mar Wiper mantie Karen. One time. Hebu tusimame tuweke one time. In 2027 Kalonzo ametosha hajatosha. Kama alikuwa Azimio, Kalonzo alikuwa mzuri. Saizi kama Kalonzo ako opposition, sasa Kalonzo ni mbaya. Kalonzo amekosa nini so far? Amekosa nini so far? Ati tukisema pia Kalonzo tosha, ati Babu ni mbaya. Mbaya what? Comrades, will you accept this? Ametosha hajatosha. Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? Just continue, but I'm seeing a stampede out of Kenya kuisha. KK. They are going to run out. Wote tunawakaribisheni. How I wish Babu Owino, we are amending our party's constitution to make it like ODM. There'll be a party leader. There'll be 4 deputy party leaders. I would have wished to give Babu Owino 1 deputy party leadership. Because we must change it. Hatuna ubaya. But because akija saa hii atakusema by election in Embakasi East, even that we can face together. There's no problem. Samnamna hiyo. Ruo governors mapacho ka omedo ke kod sirikal mamalo hewi sundo ni nyaka tima na kod yore mag mbui enyeo kata e-procurement. Weche obedo matek e kinde romo mar IBC kata IBEC mano bagi hekar jot majalup jatend piny mantie Karen kama governors onyonore ni ok nyal chun gi gitiyo kod chenro madhi kelo digni e chenro mag counties. Walter Nyambaga jere kod ler.
En romo ma wenge jotelo ojore kaluwore kod pogruok e paro ewi wach nyiepo e yore manyasani midendo ni e-procurement e chenro makuku mar riwruok mar Governors uthiro tiyogo kendo keto e tim ka gikoni opong' kod achiedh nade e kod midhiero mathoth magikoni miyo tije sirikal ma counties oruombore piny. We have no problem whatsoever with automation. But Your Excellency, we feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. Kuku riwruok mar Governors kalose kinde romo mar 28 mokelo kanyakla komiti mar budget monywando tend counties to ko sirikal mamalo e kar jot mar jalup jatend piny Kithure Kindiki. Governors onyorone kata dhirigi manade to ok ne giyie donjore gima otamore tich dweche 3 nyaka sani ka ok ginyal nyiepo uso kata chiwo rak e kendo omenda okwamo ya gucho omenda e gino ma Kindiki korka kore to okoni ok adiera kata matin. We feel that as governors and counties, we have really been pushed to the wall. So much so that we are unable to operate. Some of the issues that have been on the table, we've made some progress, maybe not perfect progress, but some good progress. And I'm sure even the outstanding issues will find a way. Counties bende okoni migawo mar omenda mondo chiw lere wi pesa maromo bilion 36.9 magi piro nyaka sani e kendo maromo bilion 27 mag pesa manyo medie pok mar counties kanyakla kod maromo bilion 6.8 mawuok e bod mar ndara. Counties are owed 36.619 billion, being 36.275 billion for September 2025 allocation and 2.344 billion, a balance from July's disbursement. Pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments, and we must confront that issue and resolve it once and for all. And it is not impossible. It is very possible, actually. Romo mar IBEC bende oelo midhiero mokwako counties e wi gope e kendo kata chulo jotije osara bende osebedo matek. Migawo mar thieth en achiel kuom migawo maremo saso e wi omenda madore mondo tago chenro mag thieth e county. The kind of things we go through as an executive at council, Your Excellency, you can't imagine. Because a governor is called by his health minister and is told we have run out of this drug in an emergency and we can't buy. A lot of governors have been frozen here by their fuel vendors. Teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. Kata doko ni sirikal mamalo ramo ni yore mag nyiepo manyasa ni manyaka tigodo. Ted counties bende koro nyonore ni ok ginyal dhi nyime kalure kod midhiero mokwako nyiepo yore manyasa ni goendo kendo kopo ni oregi godo kaka yoro muonyo fulu gi okayiwe to Ted county biro ruombo piny tije mage. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Luoro nitie ni ng'anyo mar jotije mbareny kama horiwo jopuonj kod jogo matie mbareny pod nyalo dhi nyime kuom kinde. Jatend migawo mar somo koni gisechako twak diruoge mag jotije mane ok oyango kama twagno osechope kata kaponi twagno nyalo nyuolo lemo kata oyo. Kaka yuntho moilero jatend migawo no bende oyango ne gisechiwo omenda mar somo ne skunde 30,000 bang' puodho kwan mar jopuonjre mantiere e skundego. We shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Kuom jumbe ariyo koro jopuonj kod jotich mag mbalariany osebedo ka nie ng'anyo kendo juma ma okalo dondruok ne obedo e kindgi kod jatend migawo mar somo Migosi Ogamba mane osiemogi mondo gidogi e tich. Kawuono chal ka gima yamo loko kendo koro jatend migawo mar somo oyiene gisechako twak kod telo mag riwruoge ariyo kama oriwo Uwasu kod Kusu. Kata kamano, e twak mar Ogamba ne ok oduoko geno ni ng'anyono nyalo rumo machiegni mi jopuonjre dogi e klas. Riwruoge mag mbalariany gi
Bandho piny owacho maromo shillings bilion 7.9. Positions are ongoing to ensure that whatever grievances that the lecturers have, we attend to them and we ensure that a solution is found. We give them our commitment as a ministry that just as we were able to resolve the previous challenges that were there with the CPAs, even with this one, we are going to be able to resolve. E twak mar ogamba bende, oyango ni giseoro omenda mar somo ne skunde 30,000 e pacho ka mangima, nyaka nyicha chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e pacho ka. Of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. And we made this decision that we need to verify the data from our institutions so that when we are releasing resources, we are releasing them on the basis of accurate data that we received from those institutions. Jumbe ariyo ma okalo, ripod migao mar somo ma adundo, mane ochwali e od bura, ne omenyo mibadhi manie sekta no. Jopuonjre 50,000 ne oyang kaka jopuonjre ma nyawawa, ka koro ogamba koni gidhi golo report ma ogik, madhi menyo skunde mani kod jopuonjre ma nyawawa gi. That verification exercise is coming to an end, and once we do the analysis of the results of that exercise, we'll make it known to the public, and whatever steps that will be taken out of the outcome of those results will also be known to the public. That exercise was important because our data needed to be cleaned and we needed to work on clean data. Kopogore kod chenro manyien mar chiwo omenda ne skunde tamne, tama okuongo kod mar ariyo, migao mar somo ne okochwalo omenda duto mag somo ne skunde piny owacho, kasani bende tamrumo, to ma house skunde 2,000 poko yudo omenda mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Domo malo ogolo chik ne osiptal Mamata Hospital mondo chiw ringre miyo moro ne anyuola mare. Bang' tero osiptalno gengo ne ringre no nikech gowi mar siling milion 3.3. Kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode miyo waler en ng'eto makoro chalo siem ne osiptende ma osebedo ka gengo ne ringre ji ma otho nikech gope. En ng'eto makoro kelo fuong'ruok ne familia mar mosenindo Caroline Thangu Tito ma osebedo gi dang'ni nyaka ne osiptal Mamata geng' ne ringre miyono nikech gowi. Bura mar kwedo timno ne ochwal ne doho gi nyithind miyono ma otelne gi Moses Mutua mane oywak ni nyaka ne min gi tho tarik 2 dwe mar 8 higani otuon gi kaw ringre nikech omenda mamedo kunore ka ochakore kinde thieth nyaka mag kano ringre mochari. Rawerego magin jopuonjre ne oywak ne doho ni gionge kod nyalo bang' ka wuon gi bende yande osenindo masani gin kiye. Oboke mag doho lero ni mosenindo Caroline Thangu ne orwake osiptal Mamata tarik 22 dwe mar 5 higani kendo ne otimne thieth kuom dweche 2 kapok otho. Bang' chunye chot, osiptal ne omiyo anyuola mare gowi mar siling milion 3.3 kendo ne gisundo ni nyaka chulo omenda no duto kapok gichiwne familia ringre Caroline. Nengo kano ringre mochari bende medo kwanore ka odiochieng' idwaro siling 2,000. E ng'eto mare, Justice Sifuna oseyo tim ma osiptende mathoth nigo e pacho ka mar tamo anyuola e ringre wedegi ma osenindo wira ni bandho gi gope. Owacho ni gope mag thieth e osiptal kod mag kano ringre mochari inyalo bandhi ka okalo okenge mag chik ma ok chun ni nyaka geng'ne mana ringre ng'ama otho. Doho kata kamano onyiso osiptandno ni ochiw ringre miyono ne anyuola mare kaponi gichulo pesa mar mochari kende. Gowi modong' onyis tend osiptandno mondo olundache ka okalo yore ma chik opuodho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Dakika na par kod 8 bang' saa 1 midhiambo chenro en rameny piny erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho nomor ahinya gi ripode mar Ramogi miyo oganda okonya Nyasaye mondo ogwedhie Ramogi kuom dhi mbele, kendo wacho ni walemne piny Kenya masiche mag apaya wacho ni osebedo mathoth ahinya kendo en kwayo mare ni kadeber to ne kaka itimo. Beano mwalimu Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa Launded Clear wacho kanyo ni derepe orangie kaka ginyalo riembo e yo mabende rito ngima oganda. Wacho ni ji ondikre okawo ombulu
wacho kanyo ni mbele pek. Aya Okinyo Chogo ntiere kodwa kae ntiere gwengego mag Kibos bende aneno kanyo ka Simon Ongwe wacho ni hen bende wechegi chopo ne eyo makar. Ali Samuel wacho ni leta ahinya wechego matimore mago mag masira Nyakorom Gajwang kaeto bende aneno kanyo ote mano mara Samuel Achenje wacho ni ok ber kanyo wala malo ya dek dhi safar kod nyamburu kachiel mondo ogeng' lal makamano otiyo mos ahinya ne familia no wacho ni en wach mabende sani koro kelo luoro ne oganda. Nyakorom Gajwang wayo matin nikech aneno ka bende na singo ni twak mwadhi bedo godo mara many pinya waduogo gi weche moko manyien kaeto bang'a mabe gi twak makamano maenda many piny kik idhi mabor. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Sancho, en no kodwa time rus giniti. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang chendo en rameny piny erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori ywago medruok mag grube mag rawere ma itiyo godo kod josiasa e kelo koko e romo mag siasa. Kaka Jojo Malero koya e kaunti no, kwethgo ma ong'ere kaka Sangwenya osebedo ka njao romo mag siasa e kaunti no ma Migori. Grube mag rawere ma josiasa biro ka tiyo godo mondo koro chiwnegi arita kaachiel kod kata kelo koko e moko romogo mag siasa ok en gini ma wende kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Gin grube ma bende osebedo ka otesi kod nying mopogore opogore ma oting'o mano mayande humbene lach e kaunti ma Migori ma otesi kaka Sangwenya. Nyaka sani bende nitiere grube mag rawere ma bende nitiere kod nying mopogore opogore ma bende osebedo ka itiyo kod josiasa e kaunti ma Migori. To wiya kuot gi nyithindewa kaka tindi tiyo gi nyithindewa yo ma ok ber. Josiasa man wayiero higani tiyo gi nyithindo ma ok ber. Kar miyo nyathi tich to omiye 1,000 haye godo mondo odhi ogol lweny kamachielo. Grube gi mag rawere kosebedo mana ka tiyo kod chiwo arita ne josiasa to bende maling'ling' yango ni bende itiyo kodgi e monjo jogo ma obalo kod moko kuom josiasa. Many political leaders will be tempted
to hire goons to provide security to them or to walk around, intimidate their opponents. We want to ask them to resist that temptation because the consequences might be too dire for you to survive. Akwajo siasa ma Migori mano okony. Mano kelo kuong ne dala ng'ato. Kata ne nyithi ng'ato. Mi nyathi ng'ato gima kiny opaki go to emiye gima kiny bed aduline. Dongu wan kwa yeru mondo hire goons magolo lweny kuonde mamoko. Nwa vote nu. Kendo vote nu godiochieng' mondo mi udhi konywa e weche mag develop agenda. Ywak osebedo kawuok kuom Uganda ni moko kuom raweregi itiyogo marach e kelo koko kaachiel kod hinyo oganda. Kenyalo yudo tich moro ni youth. Migi tich makelo negi gimoro e ode modhi konyore gi jogene. To emiye ni mondo iketh go dalane kata mondo iranego. Par miyo ng'ato pesa modhi chamo gi nyithinde, timiyo ludh jambe no dhi ogogo ji. Ikonye gang'o? Moko kuom oganda sido hinyruok bang' kale monj ma itimo kod moko kuom raweregi ma itiyo godo kod josiasa. Timni ok ber, nyithindwa bedu joma focus mariek. Wachandore kwa puonjou mondo ibed mariek to kik ibed ng'ama fuwo ma ng'ato tiyogo ka 1,000 ni timo ang'owa ni dhi golo lweny hai. Kata bed ni piny owacho osebedo ka chiwo siem ne grubegi mag rawere ma itiyo kod josiasa, grubegi pod medore e kaunti ma Migori kendo itiyo kod josiasa e yore mopogore opogore. Any gangs anyway is a threat to national security. So we will do everything. We will do law enforcement, but also we must do sensitization to the members of public to make sure that they understand the dangers of supporting supporting goons who can easily graduate to become gangs. Jatend migao marite pacho kae Kipchumba Murkomen mane owuoyo e kaunti ma Migori jumbe machuok mokalo ne yango ni grubegi itiyogo marach kod josiasa e ketho arita e pacho kae. Causing violence in meetings, particularly public barazas and particularly funerals, is something of great concern. It is an issue that we addressed in the western part of the country and we continue to address also in this county. Obila e kaunti ma Migori wacho ni ok ging'eyo gimomiyo josiasa tiyo kod raweregi e chiwo negi arita, to bila nitie moromo manyalo chiwo arita. I urge you, the issue that is referred as Masengwenyes, please, please, please. It is not a good activity, and therefore I urge all people who are involved, they should desist from this. They should live a good citizen. We have enough security to provide the members of public their safety. We cannot have a development where we have goons. George Juma, Ramogi TV, Migori. Etielo mar ariyo mar siganda Dagnik Makware jafo mar Wifi nyaka dirango ni to achich mane tudo kod neke kar puko takano ne en jal machal nade to gino kenge mage matenda migao mar arita osekawo mar fwenyo Collins Jumaisi. Walidhoni mana matin ka kuku mag sigana no biro sa 3 otieno makawuono. Tulikuwa tunaishi na yeye hapa, nakaa hapa, mimi nafanyia biashara yangu hapa, na yeye alikuwa anauza hizi line za Airtel na alikuwa anakuletea mpaka line mahali unafanyia biashara. Sasa nikaona hiyo jambo ni gumu sana kusema hiyo blada yote iagukiwe ni yeye. Na bado police station iko hapo karibu kwa, na tunajua vile wanafanyanga, hata hakuna mwenye anaweza toka hapa aende akae hapo bila kuwa ati ni maneno wamewekelewa. Tunajua hao watu, na pia sisi tuliona ni kama wamefanya hiyo brada alafu wanataka kuagushia goli huyo mjamaa. Juu haingewezekana ati amefuga yote na hizo kaba, hiyo mili yote. Hakuwa na uwezo ya kutransport. Hakuwa na uwezo mwingine kama ni wa kuua na kufanya hiyo jambo. Wanasema ni yeye bila yani usaidizi yote. Huyu kijana amekuwa akifanya kazi yake. Anauza simu na anaweza kuactivate line ya Airtel. Lakini wakati ilifika akifanya na hao wengine hatukuwa na record yote ile amefanya crime hapa ama tufanye nini ama ameshikwa amepelekwa polisi ama koti.
mago mag tuke tim mar Mofa yudo loch mar gol achiel kuom nono ka gitugo gi Nairobi City e tugo mokwongo mar yango season manyien mar 2025-2026 mar lig mar NSL ma pacho ka. En loch ma koro keto Mofa namba 6 e chung mar lig no bang tuga achiel kende. E duoko mamoko tim mar Nzoia United no loyo 3K ma Embu Gondario kumachiel, Kabati Youth Mamuranga gi Vihiga United ne owere amodhi mar gol achiel kumachiel. Kibra no yuko Talanta gol achiel kuom nono. Fortune Sacco ma Kirinyaga ne olo dala bang Naivas yudo loch mar gol achiel kuom nono. Ligi na ligi zote zenye tumekuwa tukicheza, saa hii ball unapanishiwa na mistake. Ukifanya mistake moja ama brada moja unapanishiwa nayo. So tutaenda kurekebisha na hiyo haita happen next time. So mafans pia wasikuwe na wasiwasi, mistake kama hizo hazikosangi. Tunarekebisha. Sema na thank God kwa hiyo point. Wanasema football hakuna siku hizi timu rahisi. Na sofa mimi nilijua game itakuwa ngumu. Sofa timu inakonga imepanda miaka zote za NSL. Hata game ya kwanza huwa ina ushinda hizi timu kubwa kwa sababu ya nini? Ile morale wanakonga wameingia nayo ni kubwa. Gikanye mwatike kidieny mokwongo mar rameny piny. Nyakwar Margarita wacho ni chutho winjo bed ni geche madongo kaka trailer onego ring yorgi ka sirkal oyie to mondo los lane mar gechego madongo mondo mi oduok piny masiche mag apaya. Nanyisi ni wantie kod twak omiyo kadhi kawo kinde malach Nyakwar Mgajwang' twak kanyo mwadhi bedogo gi wendo ariyo kama oting'o Michael Ogola en janon siasa kaachiel kod Joshua Okayo makelo na tich rawere. Wadhi ng'iyo wechegi matimo tenre kod ndikruok mar jogo ombulu mitimo gi IBC. Chenro mochakore kawuono kendo nanyisi kacha ne odhi nyaka 2027 kodong' mana dweche ariyo kende tibago yiero maduong' miyo en twak mawinjo wachak chon mondo ganda bende ong'e ber dhi ndikruok kaeto bende wang'e ikruok moseket gi IBC e chenro ma kamano. Nyakwar Mgajwang' oduoko twak ma kamano dak machielo kende koya kawo miyo kik idhi mabor ma en rameny piny osebedo ka ngilizo tieno kaka jaloko marwa duoko twak. Wimbo wangu uitwao God is Able. Kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kate arus mare ano ka bibiro ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV.
Wait, en nyako mane marajivo bet gocha? Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowil. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jaka nomulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakwar mga jwang wadonje kidieny mar ariyo mar rameny piny na singoni tuwa kabende na nyisi kacha ni kawuono na odiochieng'no bende koro chenro mar ndiko jogo ombulu manyien ochakore ayanga e pacho kae kuonde goyo ombulu duto nyakwar mga jwang duto ma pacho kae idhi miyo oganda thuolo no mar ndiko oganda go magocho manyien ma en kwan maromo milion 6.3 ka thoth gin rawere kabende wadwa ng'eyo ni to wuoth makama dhi bedo nade to mopogore gi ma rawere ahinya ma bende korege to wache ang'o e gima miyo wantie kage Joshua Kayo jakena ratachira were kachiel gi Michael Ogola mbende en janon siasa machiegni urai nyara manype Ano Lydia chao kodi Michael Ogola weche gi mag ndikruok giduol no mar IBC gi geto milion 6.3 mag rawere sari ntiere jogo ombulu maro milion 22.1 kendo koro gijaso mondo mi namba no odhi mbele penjo en ni to ang'o mamiyo IBC ramo ni nyaka namba ne 6.3 milion giyudi kendo gijasi e register ni ma en gino machal ka gima gin go giriyo mokalo. Erokamano ahinya Lydia kuom dongo wa studio amoso kwara moga jwang no imore ura ahinya ndikruok jogo kura ma IBC timo sani gima miyo nyaka IBC keto target mar milion 6.3 million voters en ni kaluwore gi kaka census mar Kenya wacho kaka dongruok mar oganda namba mar oganda dhi mbele gineno ka nitiere ji moloyo milion 6 ma pok ondikore kaka jokura ma higi osekalo 18 koro nyiso ni jogi gin joma osechopo e higa mar go kura to pok gindikore kaka jokura. Mar ariyo 2 years ago ne waneno kaka youth nowuok matek kabisa ka gibedo involved e weche mag siasa kendo ne gidwaro lokruok mopogore opogore e piny kaka irito piny to lokruogno ok inyal wache oko ka jalo to kobire sama itime to ok unyal time. Kizungu wacho ni speak now or forever hold your peace. Mane gima chieng' yiero koki i speak chieng' yiero to koro linga thi nikech joma nyien biro bede telo to joma nitie manyalo go kura biro onegi kura. Koro IBC neno ni ji milion 6 gi bath magineno mosechopo higa mar go kura to pok ondikore gi mondo register ka jogo kura. En gima very important
mondo gindikre mondo koro gibed gi ratiro mar bedo involved e weche mag siasa. Osano ywa kotenre kod dwaro ni ge nitie ywege mane winjre ni IBC ni nitie jok manoko yie gi apisas moketige to kata kamano pod tiere oganda mane pod waneno kowuok. Biparo ni oganda jo Kenya pod tiere kod yie ni IBC dhi timo yiero makare yor demokrasia. Kanya kana yiergi nitiere ng'ato ka ng'ato mane itudo gi josiasa ma kawuono are active. Koro jopiny ne ni kod to ni to be gin joma independent, be gin joma ochung' kendgi adier koso jogo siasa gi moketo gi ka mondo gitim negi kaka dwachgi e chieng' yiero. But IBC nigi golden opportunity mar loso nyinggi maler kaluwore kaka gitimo go kura e ndikruok jogo kura kaka gi organize go kura ma ok giketo mapendeleo moro amora. Ka ok gitimo mano to ma ji nigi chungi chako bibedo, lakini ka giketo gik moko transparent maler, process ma ndikruok bedo maler, kaka ibiro kuro bedo maler, kaka ibiro dhir duoko kowuok e polling station ka biro mal Nairobi ko bedo maler, to ing'abe bedo korgi gi wach. Adieri mochung' kar kende ni ng'ato ka ng'ato nitie ng'ama ong'eyo. Kiwacho ni joma ni jo IBC go osiepe, joma ni e sirikal. Ok apar ka nitie ng'ato minyalo omo kamoro mikete e IBC miyudo ka ongokia ng'ato e political system ma Kenya kan. Nyaka ng'eyo ka otudore gi ng'ato, oae constituency ng'ato, en wat ng'ato. Mago ni gika nyaka bedi. But gima important en ni be ginyalo deliver a mandate ma jopiny omiyogi e duol ma iko yiero ne Kenya. Kamano. Okaya rawere wacho nang'o, ang'eyo ni chung' motegno ahinya ne rawere ma pacho kae. Sani gigeto maloyo milion 6.3 mar jogo muluto. Kata chamano gidwaro ni atamalo 75 mar milion 6.3 kadhi mbele ne obed rawere. Rawere wuok koso oyo gin kod yie gi IBC koso wach ni dhi modho pi. Erokamano Lydia, kenda moso jothurwa ni oimore uru. Erokamano kuom luongowa ka. Kapok adonje wach rawere kaka giwacho, we mondo bende agusie wach ma wadwa wacho matin. Ng'eruok to ber, lakini nitie ng'eruok moko modwa dhi ahinya. Miyudo ni jasiasa moro nitie mong'ere sana gi ng'at miyiero bedo commissioner mar IBC. To kendo king'iyo to moro bete nikech neno ka ng'amo yier bende kipimo kata gi kaka gine interviews odhi. Tiyudo ko kene mo obede ng'at ma rank top. Wasebedo gi gino kata IBC mane commissioners manokeli mane chairman ginen the late Wafula Chebukati. Bende niyudo ni ng'ama no rank number 1 okemano bedo appointed gi president. To gino nochako timore kendo. Koro miyo bende wabede gi luoro ni to bende gik ma kaka timo interviews gi kaka yiero ng'ato en ni yiere ng'eruok kosi yiere nang'o. Lakini kanyo koro en stage mwasekadho, koro wan gi jakom mar IBC to kendo tich koro sechakore, nyaka wang'imna kaka wadhi mbele kendo nyaka wang'imna kaka watiyo gi ma wan go e ofis masani. Kabire wach mar ojende gi sani kenda mor nikech kang'iyo wiga 2 mokadho kadonje mbui kamora mora aneno kojana oketo poster register to be a voter. Aneno kata Facebook kawuono grube na mang'eny mathurwa ma uyoma aneno ka gikete posters go mang'eny sana. To kata ana awuon aserekod video ma atere mbui kacha ng'iso ji ni koro nwatemo gore e ndara, nwatemo gore e street ma ok nodhi maber ahinya. To mano kuma wadwa bedi ni wadhi kila time. Sani koro wan gi opportunity, wan gi chance mar gorruok e debe, mar timo gima waluongo ni ballot revolution. Koro wawugru oko kar rombwa mar mondo mi wadhi wabed registered kaka joko kura. An gadier kendo an gi geno nikech awinjo gimojende wacho e kona ka kona. Antie WhatsApp groups, antie grube mag Facebook, mag TikTok, everywhere, kata live mwadhiegi. To kata kiwuotho kuonde mwawuothe, ana atiyo saidi gi jopuonjre bende mag universities gi tertiary institutions. Iwinjo ga giko ni wang'ni to nyaka koro ng'eni wan ng'a. Giko ni wang'ni nyaka jo Kenya ng'eni kara wan bende wanyati mang'ono. Wanyalo bede gi interest e siasa. To nikech gima nwanyiso cha, ok wadwa ni jo Kenya, wafel jo Kenya, kendo koro wadog waming ni
gino notamwa koro wadoga dala. Koro ojende oseamua wuok makawuono ok obedo maber ahinya ka itimo uzinduzi mar registration. Lakini an gadier ni seche moko ng'eny ne by the way iyudo ga ni odiochieng' mokwongo ok ber ahinya, lakini koro ka ji medo tim iyudo ka koro gik moko dhi maber. To bende wan gi dweche karibu 14. Omiyo kuom dweche 14 go wabro timo gima lich. Dweche 14 is enough mondo mwa register ji 6.3 million. Ojende bro wuok oko kar rombgi. Tanyalo ng'isi ni karomo January 2027 wabro bedo gi total voters mok tin 1,27,000,000. Kaito jo Kenya be nigi wach mar wuok oko samogik. Jo Kenya bende wuoga oko samogik. Ibro yudo ni koro karomo Oktoba dwe mar 11 higa mabiro. Koro kineno ka ji koko wuok. To sechego bende ngene wang'iyo jok ma pod pok okawo agine, pok okawo kitambulisho sana. Madhi kawe higa manyien. To nitie ojende ma pod wagore negi mar mondo mi giyud ID. Wacha ID ni pod chendo bende. Koro magi be joma pod nika. Koro ok ni ng'eny gi gin jok mok dwa di register kata gi jok marito seche mogik. But gin jok ma bende pok oyudo ang'ono ID. Magi bro yuda ni to channel wakono gima ni koro mna registration mar IEBC kachacha mondo ibed jago kura. Michael Kajan mamano wechego mag siasa ntiere wechego motendre kod IEBC krok margi tielo ni makoro gidwa ndiko ganda. Achiel kuom midhiero ma waneno Mombasa en ni ji ochoko mondo mi ondikre kata kamano masinde mag ndiko jogo kata jog madwa loko ombulu ne masin no nokethore. Koro jok mandiko manyien emoyudo thuolo. Geno marwa en ni gibro time yo makare. Bi paro ni IEBC osetimo ikrok makare ne chenro makamae. Kenyalo paro ni ntiero gana bendo osebedo ka ntie kod toni to be dul makamae dhi timo yiero makare. Erokamano ahinya. Aparo ni ndalo moko nondik report moro Kenya ka mawacho ikrok mar IEBC nego kura onego bed machalo nade mondo kuro bed maber. Report no wacho ni nyaka bed chiegni higa 3 kapok ochiago kura ma commission onego bed ni office kendo osechako ikruok mar gombulu. Commission ne wang'e nobiro into office a few months ago. Gin late koluwore gi report no gisedeko kendo ikruok mar gombulu to pok gibedo tayari. Mar ariyo gima nyaka wang'e en ni process mar ndiko ji mondo gombulu mostly otelne gi secretariat part mar IEBC. Emma otelo ne kit gitiyo kosok giti be boyur gi moromo to gin abiri in office monego beni tiyo mar kits gibedo tayari onego beni gisetimo. The commission mano yer manyien onego beni kelo the policy ma guide kaka indiko jogo ombulu. Mano kela wacho ni the expectation en ni koluwore gi ndiko kura to konego beni wan gi issue moro amora onego beni gin ready. Kits gi ok nyien. Kits gi ne ginyiewo chake 2013 ne gin gi biometric voter registration kit. Ntie moro kama yango mana tongwang. Ne entie pogruok man kanyo en ni giluongo ni iris ni magi kelo manyien ni. That kit en tablet kama nitiyo kode ka 2022 elections. Ko tablet en macha. En macha. En mane ne gitiyo kode yango ji chak chiengo kura. To ni yango mana face to gi fingerprints emano yango. To sani kodi tiyo kode ndiko jogo kura. Mane pogruok magi kelo kende, but the kit was there. Koro kidni en mani this time round kopogore gi keto the thumbprints mag ji to koro wang ji be tong wang be odi identify alafu third magi wacho be ni the same kit magi biro tiyo godo e dhiro kura mondo bi Nairobi ka jose ko kura. Koro I think ni onego be ni gin tayari nikech the secretary mar IEBC has been there pokuno gol gi office the whole system onego be ni tiyo chiengo kura makoro tiyo wachi tiere kanya makoro policy tiye kanya makoro commission chiwe guidance kaka go kura kaka kura biro. Even though wang'eyo ni courts be no se wacho nwani kura mogo e polling station is final. Joshua mane giomo kata ka me wacho mar wede jogo siasa mane commission kelo to e chunji. Kopo ni watiyo gi kura gi system mar katiba mosendiki ma ji te ong'eyo. Kura mogo e polling station go be en final. Koro un kaka unrowere isike wacho pile ni kosetiego kura to nego benu ne jitere ni polling station to wa confirm ni gimo kwan molandi cha emobiro reflected Nairobi ka. Because mano is the only way minyalo gengo godo kuo mar kura kata jomoko tugo ge kura. Mose go e polling station cha en final
to that is something mwanyalo witness nikech polling stations ge mawantie chieng' kwano koro obro bedo wan gi simbe masani manyalo goyo picha manyalo kawo video koro okonego bedi ma very difficult kuponi participation mar jogo kura bedo maber kendo wang'eyo rights wa e kura. Rokamano, Joshua bendi paro ni ose tiegra wire yo makare mar ng'eyo gimomiyo winjo bed ni goyo ombulu, gimomiyo winjo bed ni gichopo mondo gin bende gindikre par ni ntiere jok mong'eyo ni en odhi kawo ombulu nikech odwa tero ng'ato dala, jomoko okong'eyo ni to odwa tiyo kode yiero kit jotelo mage. Bose timnu puonj makare mar bedo ng'eyo kaka civic education. Weri kata gi makare, puonja ok aneno ka IBC osetimo. Weri gi makare kata puonj mana matin. Makare ket tenge. IBC gine reto chalga gima gik moko itero piyo sana nikech bende ing'eni olosa IBC commissioners okel ka saa koro seleo koro gitemo goyo saa koro gik moko ireta mi iula kama koro miyo kata gine section mar civic education akiani gibro time ka gitimo registration bende koso gibro timo nang'o nikech pok aneno the first thing ma IBC osemna timo en ni ne gibedo gi first session to gi yiero to bang' mano to waneno mana poster ni tarik 29 dwe mar 9 wachako gine mass voter registration lakini pok waneno puonj makoro to ingeni mano be nie budget to wadwa rito neno ni budget mar civic education no gitero kanye ko gitimo civic education omiyo kuma dier individual kata ji giwegi kaka wane mwatemo mar mondo mi wawuotho ko kucha kwa wuoyo go jende wetewa kendo kwa ng'iso ji gimoro achiel ariyo adek mwande wasesomo manyalo konyo gimomiyo onego bed ni ng'ato register kata ng'ato kawo kura to gimomiyo ng'ato onego bed ni dhigo kura mar mondo mi oyier jatelo modwaro lakini institution kata duol momi gine mar tayo chenro mar civic education kata puonjruok no ma en IBC pok aneno ka timo kamano. Geno na en ni gibro timo mano mapiyo nikech bende gineno ni kara bende kokipuonjo ji to wuok bende ok bed maduong' ahinya nikech ineno kaka wuona neno ka Mr. Ekethon wacho ni gine jomo wuok tin sana. In fact aneno ka Bomet jo IBC officers orito ji nyaka godhiambo to onge ng'amo biro. Mano matie ni onego bende wakete maino e puonjo ji mar mondo mi jok mapok obede kinde moko ka nitie ng'ama koro konyocho tieko form 4 ok wanyal wacho ni ma ng'ama ong'eyo gimonego be kako nyalo kawo kura gi gimomiyo onego be no kawo kura gi kako dhi go kura gigo kura mar mondo mi oyier jatelo maber ok go kura mar tero ng'ato dala kinde moko ne gidwa tero ng'ato bondo to tinde kama ni dwa ter bondo dong sani winjo maber anyway koro puonjruok maber pok waneno to wakwayo mar mondo mi IBC opuonjnwa ji to ojende mang'eny kaka wan gi ji mang'eny e Kenya mangima owuok mar puonjo ji nono ka ginyalo yudo jogi mose somo mose temo yudo gik matimore around IBC ginyalo tiego gi zaidi mondo jogi okony gi puonjruok mondo mi gichop ne ji 6.3 ka nikech ok ginyal timo gino commissioners 7 kata jok mobedo employed e secretariat mar IBC ok ginyal dwaro jo Kenya te koro kwayowa en ni mondo gipuonjre gipuonj ojende to kendo budget bende gitigo maber wang'wa nie budget na ahinya nikech mano pes jo Kenya. IBC bedo funded gi consolidated fund ma wane mwagolo osuru to giyudo poson gi mar tiyo e IBC koro ging'inwa kanyo to kendo giyawe malach kabisa very soon nikech waonge bede time wan gi dweche 14 kende mano time matin seriously omiyo giyaw civic education ma serious to kendo ging'is ji ni onego bed ni giregister mondo kata 6.3 million ma target gino gichopi. Ero kaka ne wacho ni achiel kuom yore ma bende miyo wuok oko en timo lokruok kalo kuom debe no temo mano mar ng'anyo chal ka gima ne bunde odwa mero ganda kendo gini buogo moko ni indhiyo kendo lal go kendo wacho ni ma thuolo makare mondo mirawere wuog oko mondo koro gindikre gidhi gi kedi e yor debe kata kamano nitie kweth moro marawere mane oni nitie kaka pod idhi mi mana ng'ama gidwaro inyiso gi nang'o. Aero gima Michael owacho kae
ni nitie report mano wuok to kendo kata court ose decide ni court ose wacho ni kura mogo kamigoe cha an dalawa kama nagoe kura kinde mokadho matin en Okela primary. Kigocho Okela primary kura na ikawe kaka en no tene moloso ene mimede gi moko mogo kuonde mamoko to bedo kura mayiero ng'at miyiero cha ok loke kata matin onego beni lande kanyo to kose lande kanyo to namba molande no ema bedo registered mana yiego lakini to bende erokamano kuom parona nikech adwa ng'iso owadwa bende ni siasa wang'eyo siasa osetimore mang'eny e piny ka ok mae mokwongo to wasebedo gi situations ma iyudo ka waneno kata kaka siasa kaka gine donjo kaka results donjo nikech gigi dong kila ng'ato nigi access emomiyo kata 2022 Azimio ne nigi kwan gi to UDA ne nigi kar kwan gi tineno ka Azimio be nokwena maber kaka ji kweno to kochopo giko tineno ni koro gimoro bago waka matini nitie namba moro milalago katil iwilo atemo wacho ni it is possible nitie nyalore mar mondo minambo bagi e kar giko kacha nikech the only person moyiene lando kura mogik wacho mag president en chairperson ja kom mar IBC mane ng'at moyiene lando jalup ne nyalo mna lendo ka ng'ani tuo kata owito kome yore moko kaka tho kata ng'om kata gima okete moko nyal loso lakini ka entie ene molando nitie nyalruok mar mondo mi ng'ani onyiew to waseneno gigi kinde mokadho 2007 ilando results sa otieno sa achiel ariyo otieno ang'o momiyo constitution mas katiba masani noketo ni gine nyaka landi godiochieng in fact oketo nyaka landi kapok ochopo sa 9 dong nikech 2007 no landnwa gine gotieno lande gi taya ang'o momiyo ni lande gi taya to kura waseneno kama osego kura osekwane iwaneno ang'o momiyo ni lande gi taya to wan kanyo mwaneno maber ni jakom oseyombo to kidogo ni Kivitu koro koni ng'ane ni Kibaki moyombo omiyo waseneno gik malite kinde mokadho waseneno kimayo ji elela kama igitaye wang' taye ineno ka koro ji gore nikech ombulu omiyo kwanyalo wacho ni nikech court nosewacho ni mae kaka onego beni timo gimoro kore mana kaka kwani court dongo osechiwo nyaka kaka onego beni ji timo maandamano to kaka onego beni police behave maandamano dong court osekoni police ok onego beni tiyo gi gik moko kaka risasi dong nyocha wana ok onego beni giumo wengegi dong nyocha waneno ka police umo wengegi to tiyo gi risasi seche moko court gine to josiasa gikethonwa kendo giketho kata ni court omiyo wang'eyo maber to an gino e ila ok adam na wuoyo ang'ama ka ng'ato wuoyo to aling mos matin awinjo kaka wacho gino e ila seriously ni court owacho lakini wan gi to nikech chairman masani mar IBC en public domain ni nitie kaka ong'ere gi jatend piny masani nikech en very close gi the governor Nanok, former governor to former governor Nanok dong ni office president masani mago dong osiepe omiyo mago wang'eyo lakini gimwa wacho ni wadhi timo ballot revolution to bang' kwatieka ballot revolution mwasetieko kura to ng'anyo be koro donje nang'o mar mondo mi waketa rita mar kuchwa ok wanyal kura to dhi kanono in ywak mwaseyuak kinde mang'eny 2007 2013 ni yiero dhi bedo makare mano in short uonge gi yiero bro bedo makare ji bro yiero maber ji bro go ombulu lendo ka ema chachowa lendo ema nitie sida temo mi wang'iso ethe kon obed makini sana Olanda dier nikech wambe wano jende ji osetho kendo waseneno ko jende wete watho waseneno ka gik moko mang'eny ji ohinyore ji timang'o jomoko ojenda 4 pod ni Kenyatta National Hospital pok ochango nyaka kawuono dweche 2 mokadho pod gini hospital gigo sehinyowa to ok wadachak waneni gimoro timore mang'ado ratichwa demokrasi mwawuecha nyaka wanene kobedo practice gi IBC ratir kama otherwise
wabotimo ballot revolution to bende the moment ok ni koro sani mwaseamua nwako kura ni ok wadwa dhi e ng'anyo wabro dhi ka gikelo nwa gima miyo wadhi e ng'anyo wabro dhi e ng'anyo nikech ng'anyo ne mwasewinjo ni en e language ma gi understand. Michael. Wach weche mang'eny. Achak aduok gino chien matin. Aduok gino chien matin mondo winjre maler. Mokwongo en ni process mar ndikruok kura madhi mbele sani iluonge ni continuous voter registration. Yes. Manyiso ni en nonego bed notimore atima non-stop. Mano onge chieng' nonego chung'e. Noonge mana nikech ne waonge commissioners. Then nitiere mass voter registration. Ma kod itero gito tigole constituency titere polling station. Mondo koro ng'ato nyalo wuok e ode to dhi kama ogoyo ombulu to ndikre kaka jago kura. Matimore sani ni itimo mana e constituency. Manyiso ni mabor gi ji. Kidhi e constituency na Makarachonyo en Kindube. Jomoko ni mabor gi Kindube ok nyal dhi. Unless jomoko biro okelo kony kaka inyalo dhi ndikore kura. Koro mano gima nyaka kwongo ng'e mokwongo. So voter turnout biro bedo mapiny. Ok obedo mala ahinya nikech gino ni mabor gi ji. To ndalo gi te kiwuok odiochiengi moro achiel iwuok ni nyaka ichop ni wuoth dhi mindhe donge dhi. Kata no bor bana. To nyaka iti gi transport. Jomoko nyaka ti gi transport. Tama en e constituency. Higa achiel gi bathe. Yes, but gima wang'eyo ni ma is not going to be it nyaka chope yiero. Nyaka gidhi giluong mass voter registration. Nyaka timre kapok wadhi e yiero ma 2027. Gichore machiegni. Gichore machiegni, mass voter registration ibiro tere polling stations. To kopogore gi mano, sensitization nyiso jopiny ber mar ndikruok ni. Jogo ma osiepna man ka ni jogo siasa man e gweng' onego bed ni gikonyo jopiny ng'eyo gimomiyo onego bed ni ji ndikore mar go kura. Gima duong' monego ler na jopiny in the simplest way en ni higa abich igolo ji te dhi dala tikono ji ka ji ni luongnwa uja mudwani mondo telnu. Pesa nitiere Nairobi ka kelnwa ng'ama idwani mondo ochung'nu Karachonyo. Pesa nitiere Homa Bay oreu ng'ama idwani mondo ochung'nu godo e county. Pesa nitiere ka wodu oreu ng'ato. Koro kosegol ji te to kunyalo oro ng'ato manyien kionge kura. Ina spectator kionge kura. Manyiso ni pesa michiwo mar osuru jomoko ema dhi determine kaka itiyo kode in ionge gi tekono. Man is the simplest way ma ng'ato onego bed ni nyalo winjo mondo ong'e gimomiyo odhi ondik kura mondo odhi ogo kura. Otherwise jomodong' dhi ng'ado kaka itiyo gi mwandu mar jopiny e wiyi tionge gi ratiro. Kata yudhe mane andamana gi inyalo andamana ok inyago kura to ok inyal change. Nikech kidhi loko president ok iloko parliament. Kiloko governor ok iloko MCS. To jogi tete are involved e leadership. Budget mar piny ikalo gi jood bura. Jood bura gi nyaka gonegi kura e constituency. Budget mar county ikalo gi MCS. MCS igone kura e ward. Koro wabang' ng'iyo president kende. Kech president mane ji ng'anyo ne ahinya. To gini ni piny nyaka e ward kama wantie. Omiyo nyaka ichiew gokinyi ibed nyathi matin ibed dayo. Ka in higa 18 kadhi mbele idhi go kura. Mano mokwongo. Mar ariyo iwacho weche mang'eny wach mar kwalo kura. Karlendo. Okwan Karlendo kanyo. Okada bedo ignorant mar wacho ni mano gima ok nyal timore. But nyaka wati gi science matin. Ki explain gimomiyo kwalo kura tek. Kwalo kura tek nikech katiba wacho ni IBC chairman nyalo malando kura result ma is verifiable. Ka ok onyal verify to onge nyalo kawo gino ni en result. Ok onyal chiwo chado ok nyalo lando ni Rais William Ruto totam oyudo kura mara kama. To ko penye to kura ni owuok kanya to konyal verify. Nyako verify kura ka kura kochakore polling station. Kendo kidhi e portal mar IBC to gi post result mar polling station ka polling station. In fact, od jowi Karamogi ka nyalo riwo kura kaluwore gi ma IBC opost kacha malandi ni ng'ani president kaluwore it's not in law. Pok law tamu completely. They are proposing ni kikotem nikech ging'eyo ni katiba wan kacha sani oyienu unyalo kaka kura magi post kacha to riw to mane result nikech kura mogo e polling station e kura. Mano is the truth. Ok inyalo loko mano. For someone to change kura mogo e polling station nyaka staff e polling station kapok owuok kanyo mi mede wiye i polling station kanyo mu sign a document e polling station kanyo mu go picha gi BVR kit ma uore portal hook and result. So pod jinsi ni ene gi power mar chungo Jose Kamago no wuok kanyo. Pod jo piny yani age nyalo
puonjo piny nigi nyalo mar making sure ni ginyalo verify result molandi gi IEBC chairman Jose Kamago mane wacho ni kawo form kosewuok e polling station to loko gi e kor yamo to ndiko manyien to post e portal idonjo ka gino nyalore tiegruok mara en IT an ja IT koro ka wacho ni mano gimo e gini penjo gini gini en JPEG koso en PDF mago terms mag papers nikech nitiere kako go picha to bira ka en JPEG ok inyalo ke PDF koro mane gima into penj kanywero like the fact en ok inyalo edit kura mongo ng'o primary school kamago e kura to go gi BVR kit picha kosto bedo signed gi agents te to ore portal ok inyalo loko that is the result kanye michache kura kanye ma joma kwalo dhi kama uonge like what ni region achiel Mount Kenya to gimede polling station to giriwe together to giore kosebedo mang'eny koro kobiro malo ka to un koro complain joge medo ere ka gin turnout margi 99 to maro en 70 ma 99% is not scientific jomoko no tho jomoko no lewo definitely e kaki kwalo kura and another very simple science to nigo beni agencies gi jomodhi school properly no beni gi understand gini magi nyalo chungo kwalo kura kochopo sago kura but josiasa jogo mari involved groups kamari onego wadhi piny kaza chande wakony IEBC ndiko jopiny inyalo dhi e constituency mari kuyudo resource moro matin tugolgi gibed mobile giweni to jepo e constituency office ginyalo dhi e polling station ni this ward mondo ndikruok obed maber kidwani mondo tim change e area ni e lokruok mar go kura. Michael sorry Joshua idwa wewe wach Jose Kamago ngeni king'iyo bigini ne wan gi form 34B ariyo machalre mag constituency achiel not constituency I mean polling station that is form 34B I mean A ariyo mag polling station ma achiel lakini gin gi results mopogore iwinjo mago ngeni gin gik koso gine mag IEBC gi papers mag IEBC gi yudo yota ma inyalo ngato nyalo yudo moro to yudo moro bende to gine donga pani magi gik mano cost pesa mang'eny ka gidhi print kia kune kendo los gi manalo no los gi malo no los gi oko ma anaparo ni kan kang'iyo kanyalo interrupt for 1 minute it's okay omiyo wacho ni ka unyalo verify IEBC nyalo kelo margi manyien ng'at jachung nyalo go loso moro manyien robi kama go picha ni mae mar sikunde ni mae mar sikunde magi post e portal but kopo ni un jogo kura e polling station ne un gi mano go e kura mobedo sign madieri ma can be verified you know this thing has to be verified Supreme Court noketo ODM 2022 ni dhiwo muru polling station kura muwacho no kwal moro ka moro mondo compare gi mane portal no mane gitingo mang'eny koro dhi kura kala achiel kata ariyo kende mangiso ni mano go e polling station to gi me portal opogore no ko yul kata achiel e gima nying Jose Kamago no bire ng'ama timo verification ng'ama verify kura nobody has onga mocho nyaka verify kawuono ke log into portal mara verification nitie lwet commission mabedo headed gi chairperson omiyo en gi powers te kata obro verify mare mo print Nairobi nini River Road Michael onyalo verify River Road to koni magi are the verified to be ikete e portal and that is it kuelo timore adiere ni yie ni pod ne piny yie na kendo yie ji mang'eny pod ni piny lakini wawacho niya kata yie ni piny wabro temo kar mwanyalo mar mondo mi wa ensure ni kura uriti wabro ensure ni kura uriti madongi go koni wan gi simbe gang'o gadget wambe wan gi gadgets mineno gi tiyo wambe wakedo JPEG gi PDF gi PNG wambe wabro go pichni wa to waoro wabedo gi gine tallying center marwa bende donga IEBC no wacho ni ok gijua yie wach maka onge shida wambe wabo bedo mna gi parallel tallying center gikwano to wakwano gigo picha to wago picha wambe wan gi portal kura donjo kowuok Kenya mangima to wang'eni wan gi kura di modhi ne ng'ata di modhi ne at the same time ok wang'im na president kende wabo bedo bende gi ji constituencies
Mwang'e ni MP ma kama oyudo kura di to ng'amo landi. To koland ng'amo kuyombo nikech ang'o? To petitions malure wadhi e court mar mok berber. Omiyo wang' ni waamua. Ok en tich mayot lakini waamua. To kendo pod wan e ground. To nyaka tijni timre nikech Kenya nyaka lokre. Lokruok no chakore kar yiero kanyo. Nitie penjo kae ni to rawere nitiere gi oteku mar omenda mar tero gik moko e doho. Neno kane jo Azimio noting'o boksi, gari nopong'. Ere kaka udwa timo mae? Oteku mar omenda. Lydia we ang'isi. Pomposity, akia kaka wach pomposity gi dholuo. Like pomposity in English word moro. Maneni maino. Neno nyisruok maduong' ahinya ni ok gima ber bende seche moko. Dhi e court kata ndiko petition ok en gima tek manyaka ndik paper 100,000. Anyalo bedo gi pages 10. Tandiko watertight petition. Andiko petition manyiso ni petition en ni in ng'a tikelo case mar ang'o against ng'a nikech ang'o tang'o motimre ere ratichi mong'adi gi gimotimre no titieko ang'o mi ikwayo court akwayo court mondo mi otim kama ochung gima dhi mbele ni omiya kama to kendo chulwa kata onuo yiero koro wawuoyo yiero iwinjo kata ochun IEBC mar mondo mi oland ng'amo timo ng'ono ng'amo yombo itieko. You don't have to bedo gi gik mang'eny ni koro i print papers mang'eny mikelo gi lori mano onge. Uchano tiyo mano kuro gi jotelo moko koso mana Kenya. Wabro riwore gi jotelo ng'eni lokruok bende nyaka wabed together nyaka wamany lwedo mopogore opogore mabiro kanachiel mar mondo mi wang'e kaka Kenya dhi. Gino ok wanyal time kendwa kaka rawere. Nyaka wan gi ji mang'eny wan gi grube mopogore opogore. Wan gi josiasa mamoko mabende waamini ni gin jok madwaro ber mar Kenya. To moko kuom gi nosebede kombe mag telo kae. Moko kuom gi bosebede kombe mag telo. Ere gima ni sani koro gi udhi bedo kod to gikel pogruok. Nitie jotelo mosebede telo to pok iwinjo kata kiluongo ga e mibadhi kata dichiel. Nitie jotelo mosebede telo to pok iwinjo ga ni nitie abuse of office. Wang'egi kendo wa take note of those people. Wabro tiyo kodgi. Kendo wan gi bodies bende mopogore opogore. Wan gi civil society organizations ma bende temo ga ng'iyo ratich ji kaka dhi. Ma wabro tiyo go mar mondo mi gimbe gi konywa gi mak lemo kalemo mondo mi wan ensure ni kila lwedo nie gine mar loso Kenya mondo dhi maber. Pero kama wadong gi dakika 5 kende kaya duogo ir Michael aka jalony. Nitiere ywak mosebedo kotenre kod bedo gi to e wi arita mar data kata mar nonro mag oganda ka koro idhi timana gi tongwang' ndalo moko noeno ka oganda moko nodonje pacho kane keyo na gitene gi kayo mwandu mag tongwang' kendo dhete imiyo omenda tikawo picha mar tongwang'. Koro nitie ywak mano osewuok ni to dipo ni tongwenge wagi gin safe koso dhi bedo nade ka? Nitiere gima dho ngere luongo ni Data Privacy Act ma gayo or rieyo kaka itiyo gi data mar ji. IEBC kaka achiel kuom body mong'eyo ni Data Privacy Act nyaka ti godo biro chuno gi nyaka ti gi that act e kawo gige ji nikech gikawo suchi gikawo fingerprints ni kendo koro sani gikawo tong wang' ji as gima kisungu luongo ni identifiers, unique identifiers. Ni kidwa ng'e ni ma en Michael Ogola to idhi ng'i suche to keto lith koke ting'iyo tong wang'e gige gikano gi kamoro achiel. But the problem en ni gitimo kod gang'o nikech waseneno ka nitiere bodies mang'eny mokada luongo nying bodies moke TV ka manigi details mag jopiny. To kopo ni idonje tabu moro tiyudo ka detail ni kamoro inyalo kata manyi mayudi ka ibede mang'eny mae ng'ama wadwaro to kipenjo kuma details ni owuoke tiyudo ka jomoko mano kiyienegi mondo chiw details ni otiyo kod details ni. Koro Data Act ni make sure ni japiny nigi ratiro mar determine giminyalo tim gi data ne. Data wachiwo ne IEBC only for identification chieng' kura mana mar identify ni ma en an to gimoro amora beyond that ka gitiyo godo to en dhi ataro mar ratich oganda. Aseneno ka ywagno nitie en very legitimate but ochalre gi mana kaka ne gikawo suchi ji kaka ne gikawo fingerprints mag ji en the same thing ma identify just to make sure ni ma en ng'ane ma onge to moro amora. And IEBC are bound by that law to make sure ni mane gima gitimo kode kende ma oge kawe gi miye jomoko otimo kode any other business mok mar gokura. To nitie ywak mosebedo ni piny Kenya ka yudo ka thoth law kaka iwache no ok ti ahinya.
Point mo wacho ma yiego kabisa. Chirka mo wacho point nano ni chike gi nitie to jitima tima dwachgi. Jo government ong'eyo ni ma en tok chik to gidhi gitime atima nikech at that moment gin gi power mar overwriting chik no, but katiba mar Kenya owacho ni onge ng'ama ni above the law. Ka yudo ka data ni otigo do marach mopogore ga kani yiene mondo ti kode, in gi thuolo mar tero joge court kendo inyalo claim mondo chuli kuom damages magitimo gitiyo gi data ni e yo mopogore. Man is what the Data Privacy Act is about. And mi ratiro mar determine gimidhi tim gi data ni kotim kode gimopogore gi mani yie to inyalo tero joge court mondo idonjnegi mondo court oyal kesno. To government, I agree, ginyalo timo kode gima gidwaro. Ka giseyude ginyalo choke, ginyalo dhi gitim kode gima gidwaro. To en man nyaka wang'e ni wan gi ratiro mar donjo negi koponi ng'ato timo gi data ni gima ok yiene. The only thing ma wayiene gi mondo gitim gi data wa is to identify us. Mano kende. Okay, pachiwi Nandro. Wach no kendo en wach ma very important. Awinjo ka the chairman mar IBC wacho kawuono ni data adwa mana gine matin en Data Protection Act. Koro kata ng'ama dhi manyo mana protection gi privacy no tende. But nitie kaka act no kako explain oluwo kako nego beni data processor makoro IBC kata body mora ma tiyo gi data mag ji luongo ni data processor. Nitie kako chiko luwo mar mondo mi gitim ang'ono giti gi data ji e yo mowinjore. Bende onego beni kata sak ng'ato dhi bet mi kao data ne cha, onego beni IBC officer matimo registration onego nyise nikech nitie forms moko ma ji sign. Nitie form ma ji sign mokelo gigo te kaka ibro ti gi data mar ng'ato. Tiyudo ka ng'enyne ji ok nyis gima gi sign. Ini sign iko ni go gine ka go sei ka tigo sei tikiani go sei nango. Koro onego beni gi explain ne ng'ato ni ma wakao gine ni information kata data ni kama wadhi timo go ma kende. To ma betimore. Ema ng'isi ni ok timre. Ng'enyne kidhi e ground yudo ka ok ng'is jogi nikech gin bende gin garaka. Ji ng'eny to gin garaka. Koro gine go sei ka. Alafu yudo ka ng'ato dayo moro ma bende kar mondo giter dewa kata gi kwerewa mos. Yudo ka dayo moro dani go gine ka go sei ka. Ting'eni dayo go sei gi gine cha. Gi rangi miketo ga lwedo cha. To semna di kok dani gi kok kwaru to samoro print go oseruchore. Koro iyudo ni dani no go sei lakini okia kata gimogo ne sei. En obiro timo ang'ono, obiro ndikore ne kura. Koro ng'enyne wakadho chikegi kwang'eyo kata kok wang'eyo, lakini an gadiero onego beni ji ng'iso gima timore. Emomiyo IBC omi time maber monego beni gichako timo ang'ono ndike ji mar mondo mi giregister. Kata gima Michael owacho gima very serious by the way. Ndiko ni nonego beni ochako chon, nonego beni oendelea. Ok onego beni sani kok ichako ka gima kok ndiko ochakore. Lakini ok obedo ka gisetimo. Koro chako chon no miyo wa get rid of gik moko kaka ni ikaso ng'ato moko ng'ise kata gima miyo timo ang'ono ogo sei. Koro an gi pacha ta paro ni gitimo marach kanyo lakini an gi geno ni gibro tiyo gi data no mana yo mowinjore mag ndiko ne ji to cha. Tok ni gibro uso data kata gibro timo go gimoro moro kata gibro tiyo gi picha dayo moro e timo advertisement gikete advertisement e gine social media to dayo ni biyudo ka koro onge kata simu koro kone kata ni picha ne itiyo go. Ing'eni seche moko gitake advantage of joma ging'eni onge social media. Koro gikawo pich ng'ato samo timo kama gikete social media unu moro ni nyaka de bende kara go kura to gi infringe right mar dayo no nikech gitiyo gi picha ne e yo moko nego beni tiyo godo. Koro gik moko bila go nego beni ging'iyo ta hope ni giwinjo mar mondo giwinjo kata chenro ma wan go sani ni mondo ng'e ni mago concerns moko ma wan go to gitim. Keto picha e mbui kanyo gi duol mar IBC neno ka ok owinjore tim. King'iyo ing'eni nitie gik monego beni gindikonwa kaka idhi ti gi data. Koro nego ging'iswa ni to bende advertisement na achiel kuom yore mag gidhi tiyo gi data, which I don't think so. Onego beni gitiyo na identification, ok keto picha ng'ato e mbui mar advertising services mag offer kata mar nyiso ni gitimo gima gitimo. Daka achiel kenda mi sekenda paga bich wach mogik. Erokamano. Ne jo Kanyanam IBC oyawo thuolo mar jogo man gi kura, jogo maonge gi kura mondo odhi okaw kura. Ng'ata maonge kipande odhi okaw kipande ne mondo odhi okaw kura mondo obed ready mar timo change moro amora mwadwaro.
Change wanyalo timo kochakore MCA, wanya time MP, Senator, Governor, nyaka President. Kopo ni okidhi ka okure thuolo moyaw ni machopo 2027 tionge kura, ionge gi any business complain e ngata moyier mondo bede office. E gina tiyo gi dhok moro ni they ka okura now or forever hold your peace. Hold your peace. Pero kama na nyama. Ne nyithindwa, minewa gi wuonewa, saa koro chopo mar mondo mi walok Kenya. Wasetemo lokruok higa mokadho gi higa ni kwawe ni dhi ng'anyo biro konyo, kosekonyo ahinya lakini okonyo gi kinde ma kamago. Saa koro chopo mar mondo mi walok pinywa gi debe. Wawuog oko mondo wakaw kura kar rombwa, to kendo wawuog oko to wakony kata jok mapok owinjo habari ni sani koro ji kawo kura e ofisa IEBC. To IEBC ni kendo biro yawo mass registration mbele kacha, ma koro registration biro machiegni kodi. Akwayo ni mondo wawuog oko, to kendo kik waywag kendo ni wan ok ng'iwa kata wan ok gijaliwa, to saa koro romo mar mondo mi walok Kenya. Ageno ni wabiro wuok kar rombwa to wachop 6.3 million mondo mi walok Kenya. Erokamano. Mana Joshua Okayo, jakenar jo rawere nyakorom ga jong Michael Ogola bende wasebedo go en janon siasa winjo gi itu koya irgi gi wuon en chenro mochakre kawuono nyaka gana 2027 omelos thuolo kapok indikori ndikri kendo kopo ni dwalo kombulu bende maesa orom koro sade ke chenro maro imore nyinga Lydia Hoke orito masane. Famili mar mosenindo Nation Wamiri Moi lando lal mar mama Sylvia Akinyi Wamiri mane ong'ere gi nying mar min Sami kata min Winnie en nyar jaduong' Ogoda mar Oriankindu. Onene mogik e dalane tarik 10 dwe mar 6 higani chieng' tich ariyo Kamnwa Village, Rota Nyakach Sub County, West Nyakach Constituency, Kisumu County, Buto Bange Primary School. Ne onene kendo e gweng' mar Stopamba, Nyakach dwe mar 7. Olemo e kanisa mar